mag somo medo konyo e duoko piny midhieche ma yuko rowere manyiri modak e alwora ma Nam Lolwe e gweng' ma Moru Bay e sub-kaunti ma Nyatike. Jalony mag mine oyango ni keto maino e thiro midhiero ma yuko nyithindo manyiri e gwenge ma Moru e kaunti ma Migori en gino mosekonyo nyithindo mathoth mokalo, mana kaka George Juma leronwa. Mako yemo mondo kendo mag nyithindogo manyiri ma hikgi pod tin 18 kod gamo kute mag ayaki kuom rawere osebedo sigo mapek e alwora mar dho Nam Lolwe mondo gwenge mag Meru e sub-kaunti ma Nyatike. Kata kamano, midhieche sani koro dok piny e gwenge mag Meru kaluwore kod okenge mathoth ma oseketi ma oting'o ji osomogo mag nyithindogo manyiri mang'aw ma oseketi e kedo kod midhiechegi. Issues machalo teenage pregnancies odok piny kabisa. Sani ok itho yuda nyithindo ma below 18 years kanigi age. En gimoro mane chala gima kawaida. Kata mana jopuonj giwegi ninyalo yudo ka japuonj okawa nyathi e klas to nyuomo to bedo go to pod en e skundu no puonjo. Gik makamago sani ok nyal timore e community ni. And the main aim of starting this school was to help the vulnerable girls from Moru Bay. Parents cannot be able to take them to school. And also there is a lot of poverty around the lake. Sikund nyirindo mar Women Institute for Secondary Education and Research kata WISA mane ochako kod moko kuom jodak e gwenge mag Moru Bay moting'o ngire Rose Odhiambo mondo koro okel kod midhiechegi moting'o mako yemo mondo kuom rawere manyiri kendo mag nyithindogo manyiri kod moko osebedo ka konyo kedo kod midhiechegi ma jogo nyithindogo manyiri e gwenge mag Meru. Parents were also valuing boys, taking boys to school and not the girls. So the girls were married off so that they can, the dowry is used to educate the boys. Sikund nyiri mar WISA mane ochaki e higa 2010 kendo osebedo ka chiwo somo manono ne jopuonjre manyiri mawuok e familia modhier e gwenge mag Meru oseloko sigand Meru ka otene kod midhiechego ma osebedo ka koro juko rawere manyiri moting'o mako yemo mondo gamo kutego mag ayaki kod midhieche moko. So have to go to their homes, visit their homes and actually validate that these girls are coming from very humble backgrounds. Gombo na encourage oganda mamoko ni gichak skul aina ni. Ng'eni saming'iye kinene no ndike ni en skul mag mine ma itime research, itime nonro to kendo nyithindo somo gitieko secondary. Kendo ka pimo kata kwang'iyo wayudo ni ne en model moro ma kata nyathi kobiro ochiemo maber kendo ochamo balance diet maber maloyo kata mana an ma professor chamo. To gika inago miyo nyathi somo maber kendo ebedo gi winjo maber. Japuonj maduong' mar skul ni mar WISA Violet Sing'or wach ni kuom jopuonje 60 ma gisebedo ka gikawo higa ka higa maromo jopuonje 45 gin mago mang'aw mowuok gwenge mag Meru ka jopuonjegi somo nono. Have 60 students. Out of these 60 students, 45 are vulnerable cases on full scholarship. And then 15 students are the ones whose parents can be able to pay school fees. Nikech gisebedo ka giyudo kony kawuok kuom jogo mane ochako sikulni kod ji mamoko mowuok nyaka e pinje maoko, jopuonjre mang'aw momi thuolo e sikulni imiyo gik moko duto ma oting'o gige somo kaachiel kod kata gige nindo. And they are given everything so that they can be able to assess education. About 520 girls have graduated from WISA. Jopuonjegi bende chiemo ber ka ipimo kod sikunde mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. They're also looking at the health of these girls. So on Fridays, the girls are able to take, they take chapati. During public holidays and at the end of every month, they are given a special meal. The special meal is chicken, or we also alternate with fish. During the week also, they take fruits. Ngire Rose Odhiambo ma en achiel kuom jogo mane ochako sikundni kod lek mar konyo tieko mako yemo mondo kuom rawere gamo kutego mag ayaki kuom rawere kod midhieche mamoko wacho ni omor ni lek mane gichako nyaka sani pod ngima. Kata kamano obedo ni kony mar omenda mane sikund yudo kowuok kuom ji mosebedo ka sire moting'o mago mowuok e pinje moko koro osedok piny, koro osemiyo kwan nyithindo mang'aw ma yudo thuolo e sikundni bende koro osedok piny. Support omeda biro mondo mi dream makama kik thon. George Juma,
Ramogi TV, Migori.